Kwe bedwa beda rituri jotelo. Kwe rituri jotelo. Jowago dhi romo ne jotelo. Kwayo MCAs mantie mondo bi malo ka. Biya malo ka mondo atim introduction. So matimo ngono ne jomocha you do yes you don't want kama no niketiromo anegenge mana biro paki biro tinyimalo biro diali Abiro pako es, kapoda ngi maneno. Abiro pako es, to papa mi angoma, munda paki Yesu musipna. To papa mi angoma, munda paki Yesu musipna. Tadolo mi ako, munda paki Yesu ratego. Interlude. You don't want. You do yes you don't want. Pero kama no niketiromo. Anegenge mana biro paki, biro tinyimalo, biro diali. Abiro pako es, kapoda ngi maneno. Abiro pako es, to papa mi angoma, munda paki Yesu musipna. To papa mi angoma, munda paki Yesu musipna. Tadolo mi ako, munda paki Yesu ratego. Nayani wa ya munda paki Yesu ratego. Nayani wa ya munda paki Yesu ratego. Totura wa ya munda paki Yesu ratego. Nge magano te, to waya baki Yesu gatego. Tonge magano te, to waya baki Yesu gatego. Ajali tiko joa, ato waya neno. Ajali tiko joa, ato waya neno. Tonego nego joa, ato waya neno. Tonamo monyo jawo tieko, ato waya neno. Mit ndi. Mit ndi. Ber. Aluongo nu jakom mano tayo chokruok ni momiyo wagi kama chokruok ni chalo kama. Jakom momiyo chokruok ni chalo kama. Moluor Owadwa Odiango. Eru kamano kuom kwe mantie. Eru kamano. Nyasaye mondo ritu.
Ne wendwa duto warwako ukarachuonye dala koyo pien. Wago erokamano ahinya ne jowa moko man ka gi maonge mano konyowa mondo lieni obed kama. Warwako ukarachuonyo, wabed gi kwe, warwak jotendwa gi mor, nyaka wakogi e nying Ruoth Yesu. Jowa mane wakonyore go wauru ane kama. Jotelo mane okaneka gidhiro. Erokamano. Jaduong' Paul Amenya, bianeka. Erokamano ahinya, erokamano. Amoso jiduto mose biro mondo wakow mama ni okweuru. Kama wuoyni ma dala jaduong' Ker the late Joas Koyo Kasati. The late Joas Koyo Kasati en jaduong' mane nigi mon auchiel. To monde auchiel gi ne organized in such a way ma nyithinde gi nyikwaye oriwore obedo gimoro achiel. Mae anyuola mar joka midamba ma wuod Oluoch, kendo gibedo gimoro achiel. Jaduong' Joas Koyo kano otieko tich mare nobedo ker mar Luo. Sama nobedo ker mar Luo ni, Jaduong' Koyo nosebedo jatelo mar political party. Wan kaka joka Koyo, wan kaka joka midamba, warwako jiduto mobiro, including jotelo te madwa biro ka, warwako u, kendo wagonu erokamano kaka joka Koyo, kendo joka midamba, ni mondo ubed thuolo e dalawa ka, ubed thuolo ka midamba, ubed thuolo e karachuonyo. Wagonu erokamano chuth. Wan kaka wan, waduto wariwore achiel, kendo awuoyo on behalf of joka Koyo gi joka midamba gi joka rachuonyo ni wagonu erokamano kuom gimutimonwa. Nyasaye obed kodu kendo ogwedhu. Ka utieko wakwayo ni Nyasach polo mondo obed jatendu udok e nying Ruoth Yesu. An mawuoyo, an retired teacher, japuonj Paul Amenya. Nyasaye obed kodu e nying Ruoth Yesu. Erokamano jaduong' Paul. Akelonu jaduong' Crispin Akumu. Jaduong' Akumu. Jaduong' Akumu. Kwaya moro matin, kwaya. Kete kwaya moro kanyo matin.